chamo. Wuoth mos kiidho got kirijar ka ng'ato ng'a. Wejaro kawadu chichalre. Yeu par mabor gi lala ne waonge nyiego. Yeu par mabor gi lala ne waonge nyiego. Timbe mati uneno gi gin gik mopidhi. Yeu bed kunono mos piny duto rinyo cho. Winyo rwenyo. Yeu par mabor gi lala ne waonge nyiego. Yeu par mabor gi lala ne waonge nyiego. Timbe mati uneno gi gin gik mopidhi. Yeu bed kunono mos piny duto rinyo cho. Aneli burki saro dialo. Aja komala puonj pi. Pinyo rwenyo. Joluo tamu ahinya. Wamolu. Wan ka poni burko kelo jasolo. Kikinye dalawadu. Mari to. Mari ng'ama nyiero. Kamar wadu. Yo wendere. Ibiro yie. Ajose wurgi fibi kaura.